Tuke jatend piny William Ruto chiwo singo mar dhi nyime gi siro weche mag tuke pacho ka kokwayo jokanyo mondo obi kanyakla mar gero mich mar rowere sekta ma owacho nigi mwandu kendo nyalo konyo jotugo masani kendo mabiro. Ruto ne loso e kar jot mar jatend piny buore Nairobi kama ne orwake okombe maduong' mar UEFA Champions League mane okel pacho ka. Jatend piny nogoyo erokamano ne riwruok matayo tukegi kuom kelo kombe no pacho ka kuom thuolo machielo kowacho ni ma biro bedo mijing'o ne jotugo mondo gitim manyalre mar bedo gi chia mar tugo. Okombe ne olorore pinje e kinde mag klepe tugo tielo mar nus finals. Ruto ma en jahera mar Arsenal nigi geno ni klab no biro loyo PSG e tielo mar ariyo kendo ng'ado tiko mar finals kendo kawo okombe no. And indeed delighted to join you today to receive the UEFA Champions League trophy here in Kenya. I guess this is the one. And I am especially pleased to note that Kenya is one of the only 5 countries selected to host the trophy this 2025 tour. On behalf of the people of Kenya, let me say that we are truly honored to host the trophy once again, especially given the tremendous and passionate support that football enjoys across our country.